jonyuol gi jopiny duto go pikse ni to bed ni seche ma itimo kata ikruok ne chenro mag loso sirikal manyien be nitiere duol moro motegno minyalo chiw ni samo dhi kacha chata achiel kuom gik manyako mi pek kata mbi motegno kan wanene higa mar 2002 kane Kibaki donjo cha en chenro mag somo ni to waseneno kumo okenge mwasegoyo to kwasego okenge gi tidwa duok gi chien makoro winjo ni nyaka piny ma owinjore bed ni ichapo nono koro sani owinjore bed ni jonyuol chak dok e ofuko kendo chako lodho omenda ka mondo mi chap piny mondo jopuonjre otim penj sani no ka koro kuom jopuonjre madhi timo KCSE ma kwan gi raro ma milion achiel omokerot nikech otese mowinjore bed ni go chapa ma kwan gi dhi ma milionde 20 gi wiye ok nyal go chapa. Victor Chikipenya Ken penjo moro ko onyalo duoko nikech wach pod mare nitie gimoro matimore sani ma mineno pek mar somo chako duogo to jai baparo ni kamoro no osego e wach mar buge minyiewo kinde ka kinde ni be ohala moro ni ka kidhi yawa tam ni sirikal ok dwa ng'eyo jai biro nyisi ni kinde mane wadhi sikul cha ni nyalo paro ka buk ma ng'ato somo go e klas 8 man gi steps kama kino ka ng'ato chik emani somo godo wayiene syllabus ncha giloko gi kelo CBC lakini midwa nyiewo higa ka higa buge romo kama jonyuol wuoye weche gi to sirikal umbo manani Dibede no hana jomoko nikech Kenya Publishers Association gin riwruok makelo kanyakla jogo buge e jo mar curriculum developers gi joma moko go dibede gin tie collusion moro ma joge mondo gimany godo pesa kuom jonyuol mag gin penjo ma jonyuol penjore kinde ka kinde nikech giro tamo dhoge riek wacho penjo nagi penjo Ken mondo duoki na penjo utega la moro penjo Ken paro na book mane the gas ke gidi do ke wacho ni koro ma the new class aparo ni mana kama ne wateneno bag ni osebedo ka nitiere wuok e budget to dhi kata mane chendo kinya paro kata CBC meneno koro sani wathuth ni gone lek mane nitiere mokwongo cha lek cha no lal kamoro kendo sani koro wathemba wan gi geno ne yobro dhi maber to mak mani lek mane joma ne ni kod paro ni mane temo dhire machalo gire George Magoha gini mosenendo aparo ni lek no chal ni no dhi kamoro mokiere to siasa dhi odonje i sekta ni makoro kata sani king'iyo kada kit lokruok mitimo nega migawo mar somo eneno kigolo ni ng'ato kigolo migawo mar arita soka kendo ing'eni somo ken gimoro mowinjore bed ni kaka maweth ang'eyo ni samoro ma migawo ma PS moro mosebudho e migawo no yandika committee moro mar bunge ne gure kane ng'eyo weche mag affirmative action PS mangima no yangore ni kambi ma iteno kode emane supply sanitary pads ng'isi koro kanyo ng'isi ni eno to kendo ang'isi ni sekta mar somo ka en sekta ma samoro ng'ato nyaka chame chunyi katiyo gi dhok machielo nikech samo idwa bira ahinya erokamano jathum moro nitie no Dongo Swag Dongo Swag ni puonj mang'eny wawacho ka ni migawo mar somo emi omenda makore lach kiwinjo thumo Dongo moro Kenya en puondo ng'iyo gi gwegi